Karibuni wasanii wetu wa leo. Onyako ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Yawa nyako ma inti sungo no. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata jachode ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata fea ma inti pingo. Ng'ato oro fea ma inti pingo no ng'ato oro. Yawa fea ma inti pingo no. Ng'ato oro fea ma inti pingo no ng'ato oro. Kata jachode ma ini kuodho. Ng'ato gombo jachode ma inti kuodho no ng'ato gombo. Wuoyi ma ini sungo no. Ng'ato gombo wuoyi ma inti sungo no ng'ato gombo. Wuoyi mangudi ma inti seyo. Ng'ato gombo wuoyi ma inti seyo no ng'ato gombo. Wuoyi ma jachode ma inti chayo. Ng'ato gombo wuoyi ma inti chayo no ng'ato gombo. Mana jakongo ma ini chayo no. Ng'ato gombo jakong'o ma inti seyo no ng'ato gombo. Yawa nyako ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Yawa nyako ma ini sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo. Bende winjo kaluongi e. Oh, winjo ta winjo kiluonga gimidwa natim chakia. Oh, japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo ta winjo kiluonga gimidwa natim chakia. Eh, Nairobi ka to nyiro dhuro lakini biro kethi. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Ai, Nairobi ka to nyiro dhuro lakini biro kethi. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro chami kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Omiyo nawacho ni kawacho ni adwa ni dog pacho. Mago tang'o miwacho na dala to kadogi sani. Yawa japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo to winjo kiluonga gimidwa natim takia. Yawa japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo to winjo kiluonga gimidwa natim takia. Eh, Nairobi ka to nyiri ng'eny lakini biro chami. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Nairobi ka to nyiri ng'eny lakini biro chami. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Karibuni ndani ya GTK Studios, tunawaletea wasanii, wasanii chipukizi, wasanii wa nguvu, yaani wasanii ambao ndio wanabobea kwa sasa. Karibuni wasanii wetu wa leo. Makofi yetu. Karibuni, karibuni. Asante sana. Iko show. Asante. Sawa, mko leo mnatoa ngoma ama Eh, ni ngoma. mshai record ama ndio Eh, mnataka kurecord? tuko tu kwa tuko kwa akili. O iko kwa akili Eh, eh. kamjaiandika. Ah, ngoma tuko kwa akili. Iko. Vile tuko iko hapa iko huko. Eh, Ni ngoma. remix ama ni ngoma yenyu yenyu? Copy yenyu? paste. Ah, sio remix, ni ngoma. Original. Eh, original. Original Yeah, song. exactly. But Yeah. huyu amesema ni copy paste. Yeah, Of the copy brain. The brain to no copy from the brain to pasting, Pasting the the microphone. mic. Okay. Yeah. Aya, Yes. basi tuonyeshe tuonyeshe. Ah, Tunapiga tu usiangaishe. inafanya ama tu test. Inafanya inafanya. Ah, oh, sawa. Ah, mic iko sawa, endeleeni. Deme chako. Ah, yeah, oh, sawa. Tuna, Chakni. lakini ni ngoma ya kijaka. Haina shida. Basi. Ichako negi taolo. In kori dhi olo. Sawa, dong'e kaka nowachi. Onyako ma inti gombo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Onyako ma inti sungo. Ah, kawacho ni kawacho ni ma inti gombo, niwacho ni ma inti Cut, sungo. cut, cut, cut. Hizi mungeongea backstage. Oh, Mukifika kwa koro kawacho ni ma inti gombo, iniwacho ni Tokeni Ng'ato sungo. Ah, ah, tuko ready. Ah, Aki. final charge. Tuko ready. Tuko ready. Oh, once, once, tujaribu tu. Tokeni ni waingize. Ah, hii inaenda- hii ni hit, hii ni hit. Buonj kode ma indi so. Hii- Ah, toka najua ni hit song. Hii ni hit song. Muongee hizo vitu backstage. Aya, sasa unajua oh, Japeto tukienda pale yani kawacho niya oh, nyako ma inti sungo no tiwacho ni ng'ato gombo to kawacho ni nyako ma inti gombo ng'ato sungo. Ng'ato sungo. Koro in ema ng'ato sungo. Tumemaliza. Bed koni ana bedo Kumepause. eh, Sawa basi. nianze. Yeah, yeah. Onyako ma inti gombo no. Ng'ato sungo nyako ma inti gombo ng'ato sungo. Nyako ma inti gombo no. Ng'ato sungo nyako ma inti gombo no ng'ato sungo. Onyako ma inti sungo ng'ato gombo nyako ma inti sungo ng'ato. Hivyo, Ulikuwa unaanza huyu ana Oh, sawa. Oh. Onyako ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Yawa nyako Nyako ma inti sungo no. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata jachode ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata fea ma inti pingo. Ng'ato oro fea ma inti pingo no ng'ato oro. Yawa fea ma inti pingo no. Ng'ato oro fea ma inti pingo no ng'ato oro. Kata jachode ma ini kuodho. Ng'ato gombo jachode ma inti kuodho no ng'ato gombo. Wuoyi ma ini sungo no. Ng'ato gombo wuoyi ma inti sungo no ng'ato gombo. Wuoyi mangudi ma inti seyo. Ng'ato gombo wuoyi ma inti seyo no ng'ato gombo. Wuoyi ma jachode ma inti chayo. Ng'ato gombo wuoyi ma inti chayo no ng'ato gombo. Mana jakongo ma ini chayo no. Ng'ato gombo jakong'o ma inti seyo no ng'ato gombo. Yawa nyako ma inti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Yawa nyako ma ini sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Nitie line moja imebaki. Yawa wuoyi ma ini sungo no. Ng'ato gombo wuoyi ma inti sungo no ng'ato gombo. Aya, alafu sasa wakati wakati tu Ngojeni, ngojeni, alafu mnataka mpromotiwe kitu kama hivi. Inaenda kuhit. Inaenda kuhit. Hii ni hit. Hit song. Are you shouting or singing? I'm wondering, both. are you shouting We are or shouting as we singing? sing. Which is both. No, I want you to sing, not shout. You told us to sing with energy until we sweat. If you can't sing, We rap. sweat. You can rap. Until we rap. Unataka tu Anatoka promote ngene vitu ya. kama hizi like Mashati ng'eny. Kare watim niya. Watim niya. Watim niya. Miwa uru kumno. Wagolwa wagol wagol wagolwa kata wagolwa kata ng'ana. Wagolwa kata Odongo Swag. Mother nini? Catholic, Catholic setai. Catholic version. Yeah, Catholic version. Kech macha tu gimose wer mokunya wacho ni rach. Wawerwa Odongo Swag Catholic. Sai. Wako e Catholic. Yeah. Wadhi. So koro wago wago koro Yetu. na mnaimba ama Mbona mnapiga nasikia nduru? unataja taja majina ya wasanii wengine eti oh, tulikuwa tunasema kama hiyo hii yetu ni mbaya basi tutoe Odongo Swag Catholic version. Catholic version. Ushaongea na Odongo Swag mwenyewe kuharibu wimbo wake. Ngoja, unajua Sio ukitaka kuharibu. ukitaka kuwa Tunatengeneza. msanii mzuri, ngoma yako ya kwanza inafaa kuwa yako, si remix ya mtu. Sawa. So nataka muimbe wimbo yenye mlikuja kurekodi. Sawa. Donge mosewero. Sasa tusi shout. Tusi shout ama? Wamed Kama ni volume. mchezo mtakuwa mnacheza. Sio mchezo Pesa zenu sio- mtarudishiwa. Sawa. Sawa. If at all they Wang'eni continue joking, wang'eni ya. refund them back. Wang'eni ya. Dong ng'eni ya. Ng'ane bakwach marach. Jomba ne bakwach. Ing'e iluonge ni GTK Jasmine. Jasmine. Owacho ni ya. Koro waber quality. Koro wachak wero quality. Quality. Chance ya mwisho. Wer quality. Misenda ni Mmesema tu- matek ne. mtasema tuimbe kitu quality. Yeah, quality. Original. Kawacho ni nyako mainti gombo nyako mainti seno nyako kuoli nyako mainti gombo no nyako quality. Nyako quality de no. Quality magidwa ni waber. O nyako ma inti seyo nyako quality nyako Nyako quality. quality no. Dongo wachi mo quality. Nyako ma inti seyo nyako quality nyako ma inti seyo nyako quality nyako ma inti seyo no nyako quality nyako ma inti seyo nyako quality. Woi ma inti seyo no woi quality woi ma inti seyo no woi quality. Ngoja ngoja, tuko na msanii hapa, nataka waonyeshe venye mic inahandoliwa. Msanii tafadhali, tunaomba Wanariembo. onyesha ama upcoming eh? Yeah. Waonyeshe tu tafadhali, juu sikio zetu zimechoka, tumechoka. Yes. Abiro tiyo gi dholuo nikech aneno ka uno nage. Eh, eh, wayudo jaluo. Wayudo jaluo. Koro kama jagolo. GTK studio kare jini nyaka joluo. Yawa one director ketwa gi Kiswahili moko hivi. Eh. Koro adwa nakonyu. Eh. Koro wer kuwer. Nyaka kaka wer wer ere ng'en wer ma man wer oroye. Kata wer e bul to kane migoyo mar ro. Koro kuwer onego bed ni wer mayom, wer mamos. Mnaona Koro venye adwa ni wer wer tumesimama madhi niya. Kosoke. Tukosoketa, tukosoketa, tukosoketa ni mana remi godo. Yeah. Tukosobokana, tukosobokana, tukosobokana emana remi godo. Yaani mnafunzwa Wer mnaongea. kamano, eh, hivyo. Sawa. Asante. Watim kaka dwarore no. Wer kesoketa. Koro wagolo volume quality. Simama hapa. Vocal. Wasanii tafadhali, mnakuja tu studio. Juu mmeona tu studio imefunguliwa, mnakuja tu. Tuko na song. Si yako song. Song it. Tuimbe ile yetu ama kusoketa. Kusoketa no. You see? Hamna kitu ya kufanya hapa. Ah, no. Ah, Yani, no, na wapenja penja nikiwa Tuko na chuinjo. wasanii wanangoja hapa nje We manze. have a talent and money. Man. But now we don't have a song. But we can come to Situli. Kama hujui kucompose, tafuta writer. eh, Tafuta writer. But najua part inasema nyatika kinyi juu. Ama unaweza sikiza ngoma za wakina Musa Juma za kitambo, unatoa word moja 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 moja, alafu unaweka ngoma pamoja. Eh. Ila sasa unajua lazima tuliambia watu wa nyumbani tunaenda tunarudi na song. Kutoa wimbo. Sasa unajua wanangoja. So acha tu tutoe ile yetu alafu mtupee tu hata kama mjaweka beats tu. Moja hit song. Sawa basi, Ni hit. endelee. Hit song. Eh, mjogori no studio tuane mtu. Tanzania karibu ni ng'eny ber ber. Aya, wagol majeje. Kuso kuso kata pacho to golo dongo swa. I told you. Mar nyundo, mar nyundo. Nyundo the hit no. Biparo wetu wache kaka to hit. Vijana. Ma ing'esa Wewe, wako. kuna twist ya time. Hello. Vijana. Japeto, japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo cha winjo kiluonga gimidwa na tim chakia. Sasa unamuita tena unamsaidia kujiita. Oh my God. Japeto, japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo cha winjo kiluonga gimidwa na tim chakia. Oh, japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo cha winjo kiluonga gimidwa na tim chakia. Eh, Nairobi kato nyiro dhuro lakini biro kethi. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Ai, Nairobi kato nyiro dhuro lakini biro kethi. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro chami kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Omiyo nawacho ni kawacho ni adwa ni dong pacho. Mago tang'o miwacho na dala to kadogi sani. Jawa japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo to winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Yawa japeto marwa japeto. Bende winjo kaluongi. Oh, winjo to winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Eh, Nairobi kato nyiri ng'eny lakini biro chami. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Nairobi kato nyiri ng'eny lakini biro chami. Oh, mano pesa nae miwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Unasikia? Yeah, I think you now have the rhythm, the melody, the whatever. I'm As much as I cannot listen, Tunajua producers. Mukisema ni nzuri hivyo mnataka kuiba. Mtupe ngoma yetu tunaenda nayo. Wangeo. Hiyo mukiclap hivi hiyo ni hit song. Eh, mtupe ngoma yetu tunarudi nayo. Hatuja clap juu ngoma iko sawa. Tumeclap juu But mmejaribu. yeah. So Eh, hiyo kuharibu Eh, kuharibu yetu no. ndo tunaenda nayo. Miwa thum. Thum kwa weka tu Juma No, Michael. no. Mama koi waba The nene song YouTube. has to be mixed and mastered. Kiko mix thumwa. Mix thumwa mano. Kiki mix thumwa. Kiki mix thumwa. Eh. Wadwa thumwa No. kaka en no. Kiki mix thumwa. Miwa. Kiki mix thumwa. Fanya- Miwa thumwa. Sauti no, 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 lazima no, tu- wape, wape. Eti la sauti? Lazima ni Yeye yenye tumeiba. Wape, Sauti wape. acha kutengeneza. Wape, Tumekulipa wape. pesa, tumerecord. Let me render it then. Thumwa nenda. Thumwa nenda. Eh. Idwa nenda thumwa. Basi mmekuja kufanya? Idwa nenda thumwa. Okay. Idwa nenda Kuja thumwa. kwa ngoma. In other words, let me export it. Your song. Export na. Export thumwa te modo Export wa Export thumwa. Kuri pano Okay, wakati okay, okay. Idwa Tere penye maloko odwa miwa sungu. How do you Ulikuja want kufanya me to nini? give you the song? In what format do you want the song? Format. MP3. Isiformatiwe hata. Miwa miwa audio. Weri gi MP3 Wadwaro audio. wan audio mwadwaro Miwa audio. Wan gi Bluetooth ya ere simbi. Ya Bluetooth mondo oornwa thumbo wan wadhigo. But understand. Apuro it is oganda the mondo abi- software. Software. Hey. Itero thumbwe software So na. thumwa software. Unaona shida Okay, ya map coming. malizana Unaona nao. shida ya map coming. Ngoma moja washamea pembe. Eh, pembe Pembe no wadhi bedogo. Pembe no twadhi betgo. Eh, ng'opa ko. Mnajua hii studio tumerekodia wasanii wangapi wakubwa? Oh, irongo winjo gima wacho ni. Ni eh jomosa record. Jomosa record, wan e jok ma- Tumerekodia wasanii wangapi? Ni atupenjwa ni be ong'e bwang'e kaka oserekod jomadongo koro Unajua wadwa GTK Studio Wabe tumefanya wadhi bedo kazi na madongo. wakina nani? Openjwa joma tiyo kaka. Tu atu Kijana, mshai record anywhere? Kwa simu. Kwa simu. Na huwa inakata. Sasa hapa ni Tawada, studio. tawada. Hapa ni studio. You must understand this, yeah? We Right. are in studio. Jogi temo olowa mondo kik gimiwa thum. In short, to make this thing very short. Tunaenda na ngoma ama Ngoma tuende ama na tuendi nayo. I've said you are going with it the way you want it. I'm not gonna mix it wala kui master. So let me just Idwa export master it. thumbwa mondo idhi go Eh, kwa mondo Okay, idhi let go me go export live. Idwa it. master thumbwa Wan sani kwanza kaka jothumbe Idwa oloro ni. master thumbwa Miwa idhi go live. thumno, wadhi go wadhi ng'awo bana. Sani ma Okay. Sani ma jothumbe jothumbe ni e rusa. Ina yweyo. Ina yweyo. A minute, please. Okay, go maka wili yweyo. Yweyo. Tony ndiye ma yweyo. Yweyo. Wan ema jothumbe modong. Wan e Kasto jothumbe pod modong. ikonwa ni master thum. Okay, the only problem is that I don't understand the language. Oh. But I think Tuko Nairobi, tuko Homa Bay. Sawa. Sawa. you know music has got no language, and that's why when you are doing it good, I could say you are doing it good because I could understand how the flow was going. You understand? You are But now the language you are Praising speaking. them. The more you tell them, they do Jogi it. aneno ka buwe mang'eny. Ok gidwa miyowa thum. Koro watim nang'o? Kiwacho nang'o? To Giwacho ere kaka gik mang'eny ni omer. yudo gi e Facebook? An dong' nayudo Facebook. Ma koro onge ng'ama winjre kodwa ni. Ah, dong Kajei neni, Kajei. Kajei. Kajei bikonwa jogi wacho nang'o bwana wan koro Omera, Wan koro waol. Tumefanya kazi na Kajei, msanii anajulikana. Nyinyi ni watu. Mnakuja kutupigia kelele. Oh, oh, In fact, you ought to have asked Kajei, angewapatia everything, every information about how song is Ojende recorded. matindo, jothum mawuok kendo thumno taparo nodhi hit. Abi gima tinde mono gisebedo ka giwacho. Thum dhi. Thum dhi hit. Tudwaro thum garaka, udwaro losno thum, udwaro thum garaka. Thum twadwa ni. Ah, Udwaro garaka thum. Ing'e gimomiyo ne wadwaro garaka? ng'ani wawuo. Ati idwa kawo thum sani to udhigo sani. Dong wagolo thum. Onyiso thum nyaka losi, ket kachumbari e iye, kata tedo kitedo kata ka ring'o tibaye e sufuria tichwako kamano tichamo. Nyaka many gik moko matin tin bole iye. Thum Eka omedo bedo maber molo kaka notime ni. Mari. Un udwa dhi Temo kode wacho kama. sense adier. Wawene gi thum gilosi. Wawene gi losi do. Waduog tich adi? Next month, that Eh? 15. Ah, next month rogo joko oseduogo e Mana pap. jogo duogo e pap yawa. Well, Okay, ng'ato- I'm going to work on it with, I think within 2-3 days. Onge mwanya dhi go. Hakuna ile tunaweza Yeah, yeah, beba. yeah. Baba Producer, niende there's naye. no 2 to 3 days. Next month, date 15. Hakuna yenye Kwa sababu tunaweza. umelipa deposit. Eh. Na mnapiga Yeah, so go work for the remaining balance, okay? That is What our by song the na management, deposit. yeah? Huh? See your lives. But I have money. I can finish. Mengi. Okay, you Mengi give ma to, It is tissue paper. Let us go for money. Wa, kata ng'e ni an gi pesa moro. Oh, ma namba dhako cha. Wadhi. Wabiro duogo next month no. Guys, this is how working with upcoming artists ni stress. Ni, kai yani wamelipa deposit, ngoma yenyewe haileti. Imagine na unataka uirekodi muda huo na waende nayo wakati huo. So this is the challenge. This is what we are passing through as Hapa tuko GTK Studios, tunawakaribisha sana. Kazi Onyako sawa. maiti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Yawa nyako maiti sungo no. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata jachode maiti sungo. Ng'ato gombo nyako ma inti sungo no ng'ato gombo. Kata fea maiti pingo. Ng'ato oro fea ma inti pingo no ng'ato oro. Yawa fea maiti pingo.